To kamano ahinya seche ma ung'iyo kaka koth dhi chwe, kit koth madhi bedo, bende uthoro ng'iyo, be unyalo neno, nitiere en achiel kuom penjo ka, ni be unyalo neno kapono ni nitie kuma dhi bedo gi floods kata oula mang'eny, mukruok, sienyruok mar lowo kata landslide, kaeto bende gi wechego mag kethruok mar wachni soil erosion kata kethruok mar lowo. Bende untiere gi nyalo mar ng'eyo kuonde ma gidhi timo, ahinya to sienyruok mar lowo bende ng'eyo ni lala ngima dhano kuonde moko e alwora mag pacho ka. Nitie nyalo nikech aduoga nwan forum man wantie Westlands, wan kod disaster managers. Kendo ging'eyo kuonde ma lowo nyalo sienyore. Nitie kaka kuonde mikunye mula kaka Migori, gin kuonde ma ka koth koro ng'eny ahinya, ber ka joma kunyo mula koro weyo. Ineno kaka nam ringo, nam wuok got, kendo nam mang'eny madonjo nam Lolwe gin ma Nandi Hills. River Yala wuok Nandi Hills, Nyando wuok Nandi Hills. Gimalo, sienyruok mar pi kata pong' mar pi onge. Lakini koro kibiro mwalo kaka Kusaka, Kanuka, yudo ka koro pi ng'eny kendo pi otimo ataro. Koro ji ilago. Ber ka ji ng'eyo kaka koth koro dhi bedo mang'eny ne, gichak tang' chon. Lakini wan gi disaster managers in case of any danger. Wasewacho ni nitie kaka gibiro donjo, kata jo Red Cross bende no wan kodo kana wan kodo Westlands. Koro magi gik duto machenro ma wasetimo madhi bede mok wapar wang'ni kapo nono wanyalo bedo gi masira maduong'. Koro ikruok oseket makare. Yeah. To kamano ahinya bende nitiere wechego motenre kod